Nitiere weche mag mismanagement kembe gite. Inyalo paro ndalo moko ka jatend piny odhi Mumias kocha ko wacho mambo ni matatu. Gima nomiyo wacho mambo ni matatu ne en mana kitemo ni mondo kaw kambi mar Mumias kete lwet ng'ato. Kete lwet ng'ato. Koro samoro mora miketo kembe gi lwet ji giwegi yuaruok jobedi tiende ni jo ala bende mantie gi business interest bende kelo yuaruok ka. To maduong' moloyo en ni kech kambini kata kembegi ne gin mek jopiny. Nyaka wabede gi gimiluongo ni transparency. Nyaka tim gi yo mauyanga. Kembe mimiyo gigi. Kanya ng'iyo barua manyo, statement manyo Professor Anyang' Nyong'o, governor ma Kisumu wacho. To wacho ni moko kuom kembe go iyudo kosebedo kata gi higa 5 kende. Koro mai maduogi ni niya, a public participation cha, to gi joma ne timo criteria mar ng'iyo ni kambini nigi nyalo. Mar biro chulo jopur, mar biro tayo kembi gigo maber ne en ng'a. Aparo ni komachielo nyo onego bed ni governor biro wacho no ni to no kete tenge. En ang'o manyo ko wachne. To samoro gimoko wachne ni bende no wachne jopiny nikech governor ka ni kanyo ten nie lo jopiny emomiyo yiere. Achalo paro ndalo moko nitie bura moro mane nitie Tom Mboya Labour College e task force mar Oparanya mane jakom mar committee mar agriculture e COG ndalo no en governor ma Migori County mabende japur mar Niang' mano Zakaria Okoth Obado. Achiel gik mane governors ne dwaro ni kata kaponi the leasing way emane sirkal ne propose but nitie about 10 to 15 shareholding. Mano go beni wene county governments bend. Mondo hold in trust on behalf of your pain. Ma was good. Okay. That is a good proposal, VOJ. Yes. But we must also... Sorry. Kawona koni in English. Nichuleo na English. Otomeri makoni. Utiko sizo koni. Wachpopo nyomi okotanyo waonge koro kisungu hadi wakelo kone. Mage mwakoro transparency mwawacho. But we must nyaka wapenjre. Nito county government komi 15% mondo bedie ni rito ne jopur. Gin ang'o giri nikech ing'eni chopoga kuma ko iko ni jikete mwandu. Ika in shareholder to nyaka ikete mwandu ni. Bende county governments negi omenda madegi keti kaka koro Muhoroni. Muhoroni oti wuora. Muhoroni kidwa revitalize to it will take you no less than 10 billion. To kakor wacho ni 10 billion midwarone bwana momiye uketo 85 ma 8.5 billion. 15% ma 1.5 billion midwarone. Bende county government ma Kisumu nyalo chiwe. To kose chiwe Muhoroni 1.5 to dhio chiwe Miwani 1.5. Budget mar county government ma Kisumu en pesa di 12 billion. Degi gol 3 billion nigi kete kembe ariyoge. Kakoro pending bills mang'eny kamacha. Ingiduoko. Priority. Nikech argument margi then ne any agriculture is a devolved function. Yes. Koro gime nyaka gibede ke duol